kalatvlive. Kalatvlive machiegni pacho. Ma e odwa. Mana kamano geno kanyo ni intiere makare kamoro mora ma intiere odiochieng'ni ma kawuono mar wuok tich mabende en kanyo tarik 13 mano mar dwe mar ang'wen higani mar 2026. Wan e chenro eko mar chuny wach mabende chakore ga kanyo saa 5 nyaka saa 6 mar odiochieng'. Kata kamano kawuono wabedo ka wamondo matin, bet wachako machon matin. Omiya kawo thuoloni makende mar rwakni machiegni kama mora ma intiere mineno wagodo kokalo wang' jowi mari mar kalatvlive, kata ibeni yudo wa kokalo Facebook kata mbui marwa mar Facebook mar kalatvlive, mano mar YouTube kalatvlive, mano mar X kalatvlive, kachiel koda kamano mar TikTok kalatvlive. Kamano mora ma yudo wagodo gi okinyi masani ni kedo chieng'ni ma kawuono. Akawo thuoloni makende mar rwakni machiegni mondo mi watari kodi e chenro ni eki mar chuny wach kama tayi chenro ni kaka pile. En an Brenda Agenyo Nyasubanya. Man chenro mabende wawache moko kuom weche go eko makoro to makowa kaka jopiny ka koda ka kocha, kendo waluwo mago matimore pile ka pile kaka wasebedo ka wajatimo, ka bende waluwo kanyo ni to piny ringo kochomo kanye gi sechegi eki. Nyaka sani odiochieng'ni ma kawuono Nyasaye otimonwa ng'uono kendo mar chopo kaeri kendo tudore kodi achiel kachiel kama mora mineno wagodo, kama mora ma intiere miyudo wagodo. Ka odiochieng'ni ma kawuono okan kenda to an kaeri koda ka wendo marwa mabende wadhi tayore godo e chenro ni eki odiochieng'ni ma kawuono nyaka ang' chop kanyo giko. Omiyo en thuolo makende makawo ma amedo rwaki godo ni machiegni mondo mi wabed kodi kanyakla e chenro ni eki. Wendowa ma kawuono en Honorable Steve Owiti. Honorable Steve Owiti ne en kanyo former MCA Makolwa East, to kendo sani en jakom kata chairman mar duond buch siasa mar ODM mano ma Kisumu East constituency. Omiya moro mar bedo koda ka jatelo e chenro ni eki okinyi ma kawuono, kendo ageno kanyo ni wadhi wuoyo e weche go mopogore opogore, to ahinya mago mamulo duond buch siasa mar ODM, being ni en jakanyo mar duond buch siasa mar ODM, to kendo en achiel kuom jotelo e duond buch siasa no mar ODM. Omiyo kama mora ma intiere akawo thuoloni mar medo rwaki kanyo ni machiegni mondo mi watwaga koda ka Honorable Steve Owiti. En thuolo makende jatelo makawo mar rwaki ni machiegni. Erokamano ahinya Brenda. Yes, iriyo nade? Riyo maber. Gone Nyasaye erokamano. Yes. Kuom odiochieng' ma kawuono. Yes. Kendo mar yudo thuolo makende e kalatvlive. Yes. Kendo mondo wachak watwagi. Wawuo gi jopiny. Walos gi jopiny. Wanyis jonenowa ni wantie kendo ODM party wa pod wan gi lek. Yes. Mwadwa ni wadhi go nyime. Kata obedo ni wan gi tungni, wan gi ywak, nwawito jatendwa ma en Baba Raila Amolo Odinga. Yes. ODM noweyo kopod nitie. Koro aparo ni mano ema nyalo wacho ni wantie, wangima kendo wagone Nyasaye erokamano. Akawo thuoloni makende mar rwaki ni machiegni wang' jowi mar kalatvlive. Maybe kami thuolo mokwongo iulri ne jopiny, wachne gi nyingi mondo mi ka waloso to koro giloso gi jal ma ging'eyo. Erokamano ahinya Brenda. An iluonga ni moluor Mheshimiwa Steve Owiti. Steve Owiti a Kolwa East, e gwenge mag Buoye. Yes. E Kolwa East kanyo ne jopiny omiya luor makende higa mar 2017 Yes. nyaka 2022 kana bedo jachung' mar od bura matin miluongo Kisumu County Assembly. Yes. Kama ne adhi bedo ni an representative mar kata jachung' margi. Kendo ei od bura kanyo bende ne jo od bura mamoko manoyiero go chako miya teko mar bedo jakom mar weche mag budget, weche mag omenda mano watiyo higni 5. Yes. Kamano. Agoyo erokamano maduong'. Amor kiwacho na kanyo ni bende in jakom mar duond buch siasa mar ODM. Erokamano ahinya. Anyalo wacho ni bende bang' kata kanobedo ni ok nene ayudo thuolo mar dok e od bura. Yes. Tan achiel kuom jogo magin johera mag ODM manochako ODM higa mar 2005. 2005 kanichako ODM apani noyudo ka pod wan e weche maga mag tij sirikal. Yes. But ne an achiel kuom jogo mane anyalo wacho ni ong'eyo
lek mane omiyo ODM ochaki. Yare 205 kano ochako ODM. Isebedo kichungi duond buch siasa mar ODM nyaka sani. Asebet buch ODM nyaka sani. Makata nobedo ni ok nena yudo tiket mar ODM. Yiero mokadho kaluwore gi bagni gi chochni mane nitie. To nene ago campaign ne ODM. And mane omiyo bang' kane wadok kanyo chwadhi kane nitiere tungni od bura Kisumu East. Kama bende higni mang'eny wasebedo gi jaod bura mok ja ODM. Nyocha jowa oneno maber ni abed jakom mar kojolo kanyo higa mar 2024. Kanyo twatimo yiero 2025. Koro nyocha osinga ayanga ni koro ane jakom mar ODM mar Dulo ni branch. My constituency ma Kisumu East. Congratulations. Mano ber. And mano nyiso ni ODM of value jogegi because big ni se bedo gi party kuom thuolo gote. Makmana ni wacho moro kanyo ma joma ng'eny ok osebedo ka timi wacho ni yiero maiga mar 2022 ne gwenyruok obedo miyo nok yudo tiko mar ODM. Lakini chunyi noko joko bende nok iringo jomoko kanyo ginyalo wuok oko tung mosuo gi ODM. Ji mang'eny nikech ging'iyo mana dwarogi. Ji mang'eny dwaro ni en ema mondo miye makoko miye to tiende ni koro gino ok nyal dhi mbele. But nikech jakom Raila Amolo Odinga ne nitiere gi lek. Ne nitiere gigo mane odwaro ni mondo Kenya obedie. And ne wang'iye ni kane ODM nyalo loso sirikal ne nitie gik mane onego bed ni timo. And sirikal kata teko mar party nitiere kuom jogo moyier gi otiko mar party. Koro ka in jahera mar party to ok inyal wuok mondo iked gi duond bura ma mari. Ni koro iwacho ni nikech an koro kayudo kaka Steve koro onego bed ni od bura ne timo nade party walk dhi nyime. Oyo wanyiso ga ji mane momiyo winjo ka jakoma machon mabe nosenindo moluor Gerald Otieno Kajwang ne wacho ni mondo ibed jatend party wan gik moko adek faithfulness, fidelity and loyalty to the party. Ok wacho ni loyalty to ng'ato to the party because unyiso ni party en body corporate. En kaka dhano ma omi teko gi chik manyalo timo gige kaka owinjore. Koro nyaka miye luor makende. Makata ka Steve Owiti ok en jakom ma Kisumu East to ODM as a party nyakwa mi luor ma en kan jakanyo mar ODM nyaka lu kod chikene. Ma ng'iyudo ka higa mar 2024 kama nyiera cha to wabedo nyaka gi amendment mag chikewa. Wan gi constitution marwa. Higa mokadho no nywa celebrate 20 years. Unfortunately sama nywa celebrate 20 years ka jakom oseloso chenro to chenro mar to bendo timo nade ng'ado ngimane. To wenwa gima waluongo ni party. Odwa. So how is ODM party without Raila Amolo Odinga? ODM party asewacho ni is a corporate body. En ochalo dhano ma omi teko kata ngima gi chike mag Kenya. So ODM kanochaki higa mar 2005 en gi structures, en gi ofise, en gi jogo motelo. And king'iyo chikewa ma wantiere godo e ODM e katiba marwa mar ODM yudo ka nyocha higa mar 2024 nene wan gi jakom mane en party leader to ne nitie deputy party leader achiel. Tero ka notim amendment no lock chike mondo ng'ini wabed gi ja party leader bedo gi jolupge adek mamoko. Yudo kidhi e chair bende yudo ka jakom chair bende nitie nikech jakom en ng'at mane osebedo gi higni mang'eny to en gi ng'at ma be Nyasaye nosemiyo rieko makende. Nong'eyo ni nyalo chopo odiochieng' moro nyalo bedo noonge. To koonge to odhi we joge gi nang'o. Nikech ne en ng'ano maduong', he was bigger than himself. Noduong' moingo kaka ne ji nene. Koro nomiyo kom ni wabed gi kawan kata gi party leader kendo wan gi jolupge moko kendo adek. And ma nomiyo nyalo wacho ni kata obedo ni jakom nyocha odhi to noweyo koseketo party. Mayudo ka ne onge gap. Owe kosetim yiero up to the branches.
manyeno kata kanyo luong bura maduong mar NDC mancha ji go e koko ni wadwa NDC to yudo ka gik moko already in place ni soma ni somo nikech en gima nosechaki en a process dongruok kata telo mar party ok en gima nyalo ichunga kawuono tidonjo tidhi bede party ka nyaka idongri nitiere polling centers ma igoe kuro ni itele no dhiri mokeli ang'o e ward ya e ward kanyi dhi constituency ya e constituency dhi county ya e county kidhi e national office moro to ka in onge kata party be pok oyieri kata gi flag mar party pok ticket mar party ni omiyi mi fwayo flag neni to all of a sudden iwacho cha ni in kori dwaro ni party no ikawe ring kode nyamafwando obedo matek nikech kaka structure mare en gi tendege en gi nogere mise motegno. Do you think ODM pod ne duono buch siasa man gi mbi moloyo duono buch siasa mamoko be ODM otegno dieri kake wache ni ODM ma pod otegno and all this? ODM otegno. Adwa nyisi kaka achiel kuom jotelo mag ODM. Ang'o miya wacho ni ODM otegno? ODM otegno nikech ka wawuoyo wang'iyo the number of MCS ma wan go. Wang'iyo the number of MPs ma wan go. Wang'iyo the number of governors ma wan go. Wang'iyo the number of senators. Then wang'iyo ni in the 47 counties mag Kenya. Branch 47 gi wan gi teko machal nade. Counties duto counties magwa. Magada kanyo wadhi Nairobi a national delegate special delegates meeting or convention. Tiyudo ka koluong jo Kakamega nitie. Koluong jo Kisumu nitie. Koluong jo Turkana nitie. Koluong jo mwalo Malindi nitie. Mano nyiso ni pod wan koda teko. De bedi ni teko mar ODM osedok piny. To ng'enjo wa manodhi gi bunge gi tiket mar ODM dikoro osetimore nade oseweyo tibiro yudo ka ng'eny kata kanyo luong bura mar ODM tiyudo ka ji te MCS nobiro ma jomoko be koro dwa kata nodonj gi thuon en tiend ni ji pod ohero ODM. Then ka ODM pod nigi teko kake wache dieki. Why the broad base? Why are you people in broad base? Why do you want to work with the broad base? Why can't ODM party chunga motegno to chunga ng'ato wambe wachunga our president, a presidential candidate for 2027 and then you people just do your things? Why the broad base thing? Ero kamana ahinya. Aparo ni adwa ni mondo ing'i ni nyaka nwabed gi multi partyism e Kenya ka. From 1992 aparo. Kane multi party unaduoge multi party. Tidwa yudo ni onge ni single time nyaka nwachaki yiero ma ni single political party oseloso sirikal moko winjore gi parties mamoko. Kata ka KANU ne Moi odok no yiere no chuno ni nyaka wuogi gi Raila giri iwinjo mondo wabede gimoro mane luongo ni maja. Kani winja maber nikech no konyalo loso sirikal. So onge gi party manyalo bedo ni nyalo yudo the right number of manyalo yudo kombe morome kadho chike gi timo gik modwaro. Koro the only thing en ni e demokrasia marwa nyaka wawinjre gi people molungo ni like minded persons gin parties. Wacho ni parties gin ji. To joma wacho ni sirikal adwa na nyisi broad based. Why broad based? Kane sirikal podho igo piny. Sirikal ne dhi go piny. Mano 2024. The Gen Z uprising. Ne tero sirikal Ruto ni dala. And dine onge ng'iyo the bigger picture. Jakom ne wacho ni obro nyisou gimomiyo nochunwa ni nyaka wuog sirikal. Nikech supposing ni dino kotimo ma country no dhi into the woods. No dhi mokethore. Jomage madine dhi suffer. The whole country ne dhi suffer. To kwase ketho piny, it will take us so many years mondo wadok Kenya kamidware. Koro mae manomiyo wabedo piny as a party, mo penjo jo piny, mo wuotho, mo penjo ni watim nang'o. To wacho ni walosru Kenya duong' molo ng'atadi ng'atachiel. Koro ka Kenya oselo ng'atachiel, watimuru mondo winjruok obedie mondo nitie gik manche wach. Nitie winjo kiwacho 10-point agenda, gik mane giwinjore ni nyaka losi, weche mag yiero, weche matimore gi gigi te. Inyalo winjo ka seche moko wacho ni en Singapore, wadwa dhi Singapore, wan gi ndege. Singapore ji mang'eny paro ni en
as a country. Ang'o miyo waluongo ga Singapore? Singapore iwacho ni ndalo manwa loso mwayudo uhuru 1960s. Singapore giri ne gin countries mane chal kodwa. Ne wan kodgi in terms of economic status, in terms of development. But ang'o momiyo gi sani gin a first world country. Gise develop moingo. Ang'o miyo gi develop moingo? Achiel en weche mag telo maonge mibadhi. One of the pillars, governance. And gimane ODM dware manifesto maro as a party. Ne wadwa ni wabed gi sirikal makedo gi mibadhi. Mondo joma kwelo makao pesa sirikal otim nade otwe. Do you think this government masani ni kedo gi mibadhi? Adwa nyisi ni king'iyo the 10-point agenda, king'iyo gik mwawuoyo about the Singapore, one of the pillars in leadership. And mano en agenda wa. Wabedo mana ni koro kwa nyalo wacho ni ani ODM manifesto ema UDA dwa implement. But we are agreeing ni achiel kuom gima nyaka mi teko. En weche mag telo maber. Poda penja this question because you were about mambo na corruption. Do you think ni government masani ni corruption deal gi corruption because just the other day, even today it was on the newspaper, how the office of the deputy president yugi pesa mathoth mane chenro mar chopa and all that, is that not a corruption? It is. Akadwa wacho ni wan somewhere when wang'eyo ni why was it what ang'o miyo this structure model mar economic model ni wapushe ni mondo obed implemented. Gin ang'o momiyo Singapore gerore maber. Tiende ni gin gik mok watim ka. Mae momiyo wasiemo ni nyaka waluw chike mabeyo mondo telo mwabedogo obed telo maonge gi mibadhi. Sama wakedo gi mibadhi, tiende ni mibadhi nitie koso onge. Entie. Akeni iwinja maber. Oro as a party, pod wan gi thuolo mar siemo ni gik ma wadwaro gin magi. Mar ariyo, ne en infrastructural development. Akeni winja maber. E weche mag loso nderni gang'o mondo joman dwa kata kelo mwandu kata investment obi. Mondo wa attract joman gi pesa mondo bi oket nyakwa ket infrastructure mar obed ang'o maber. Mae omina no kantie gik moko mang'eny kena affordable housing ena idwa ni mondo wabed in a situation ma ka gik moko bro dhi mbele to ng'at mobiro Kenya ka nodwa keto mwandu ne oyudo kantie roads beyo, transport system beyo and all those kind of things. So king'iyo manifesto mar ODM, you can simplify tiwacho ni mano is the Singapore model of economic model. Koro because ok wanyalo wacho ni gir ODM ni kan watimo girwa mar broad based ni. The broad based arrangement en ni dong wanyalo winjore despite the fact ni ok waloso chik. Dong wanyalo winjore mondo gik manchwa dwa ni watim otimre. Ok ochuno ni nyaka wan mwabedi nikech kaluwore gi weche mag kuo mag kura and the rest gik manotimore. But nikech Kenya duong', nyithindwa dwa somo, ji dwa nodagi gi kwe maonge bao, dong wawinjre mondo wamuony we swallow our pride. Wamuony gino wano mondo wabed ani chuki gi weche mang'eny. Wachno okay notimore to waseng'eyo the truth ni kwal to no kwalowa. To wabro support ni mondo wati kamoro adi achiel. Koro wawe weche mang'eny. Okay, winjo kiwacho kanyo ni ODM ne ochako tiyo gi broad based mondo mime bine kel kwe kaluwore koda ka weche tulo kata ng'anyo mag Gen Zs manokelo ywaruok and all that. But I think ni now kwe osebedo achieved. Why is ODM still going to work with the UDA in 2027 election? That is my first question. Mar adwa penji. Adwa wacho ni gimoro achiel ni ODM for jakomwa kendo for baba. Ok ne any ordinary death. For baba was very disruptive. For Raila Amolo Odinga omiyo yano chalo earthquake mane inam tsunami. Makata mna sirikal okobedo gi kwe. ODM as a party ma ne ene wuon gi okwabedo gi kwe. Samoro ng'ato nyalo penji an chairman mar Kisumu East constituency. Are we ready to field a candidate? Do we have somebody man ne osebedo ma nyalo wacho ni en gi the kind of support and political base man Raila Amolo Odinga ni godo Kenya ka? Samoro nyalo chung motegno. Ma nyalo chung ma jatrukana wuoyo kuome. Iwinja? To ja mdigo ma coast wuoyo kuome. Iwinja? To ja Kuria kucho tongwa gi Tanzania wuoyo kuome. To giwacho dhok adi? Dhok achiel.
en ni owenwa odwa man ODM man gi the same ideals manochung negi. Yes. But an individual makoro nyalo kawowa kanyo. Nowenwa ni en kaka jakom. He was able to talk to people. He was able to negotiate. Yes. Ni pod wanyalo tiyo together. To en mana ni capacity. Are you saying there is nobody? I'm not saying there's nobody. I don't know. But give me no, we someone. may think. We may think. Neither is nobody. There is nobody. There could be. Those people must emerge. Must prove to us. Ni anangi capacity. What about Sifuna? Sifuna is now speaking to the whole country everywhere. Sifuna, sisi ndio Sifuna. We can see Sifuna emerged. Let me tell you. I wouldn't want to discuss Sifuna as an individual. Okay. Sifuna kaka ne en Secretary General mar ODM. En gi ratiro mar wacho pache. Yes. And without ODM, who was Sifuna? ODM emo builde. Dong no chung turgi kandu ikia kure mano pod de thuolo. Ok no yere. Yes. Mo dhi Nairobi ma ODM o negotiate. Ni ka ueno wan bede Senate ka watimore nade wan be nyako bed gi representation Nairobi. Yes. So ong'eyo kata en kama obete. No, without ODM gi position mano miye mar Secretary General. Onge gimoro madikori wacho ni sisi ni Sifuna, mimi Sifuna, all those kind of things. But all said and done. Also, it's very true. We are saying ni Baba were a troop of so many leaders. Okay. Nitiere leaders mose koma. Mung'eyo. Mane momiyo wacho ni our party is strong enough. To bende en gi joma tindo mapod remb gi liet. Mawacho ni bwana, wan wadhi gini wabro kawe obed ni en gi thuon, en gi dhao, and by what means wabro kawe. So, at the end of the day, can we bedo kaka jo ODM gita? Jomoyie, obed Sifuna, obed jomoyie. Dongi na kanyo wacho ni nocha oseyal ni mondo gole moseket ng'ato. Yes. To wacho ni obedo recommended. To se wacho no dhieko? Odhi e court. Odhi contest. Actually no dhi odonjo. Ang'o miyo odhi donjo? Odhi donjo duol mochung ne yalo duond buch siasa e pacho kaeri. The first time kendo nyo chako timbe second. Ipana ang'o miyo odhi odonjo? Ang'o miyo contest? Nikech ODM is strong. Strength mar party ni emo miyo wacho niya ok danga we party ni adhi chako gimanyien. Also party ni somewhere 20 years. What if Sifuna is right? What if Sifuna is right? Samoro nikech wawacho ni ODM main party ma migosi Raila Amolo Odinga ema jatelo kendo Raila built this party kendo mostly ODM nyaka wa follow what our leaders want and all that. Yande chien kaeri jokanyo jogo miwacho ni chiegni koda ka migosi Raila Amolo Odinga so much no wacho kanyo ni looks like maybe Raila nedwa walk a broad based and therefore Sifuna was the people manoketo front line maybe to cheer up this thing. What if Sifuna timo mana gima samoro Raila nedwaro timo? Question and gimi kake wacho ni what if. Mago are all speculations. Again kuoth ma ng'ato nyalo para ni jakom ne dwa wuok. Jakom noko wacho kamoro amora no dwa wuok. Nikech gima no miyo wuok no dwa wuok odhi kanye. Wan e Kenya. No wacho ni onge ng'ama wacho kwadhi wachopo 2027. Ka wabro tiyo gi those people wabro neno. Kada mana sani as ODM. Wawacho ni wadhi e yiero next year. Yes. Iwinja? In an event ni okwanyal winjore. Iwinja? So we can field our candidate. But for now, one a broad-based. Now, I have a question. Everything, what they go step by step. Yes. Each day at a time. One day or 1 week in politics, a lot of things can change. A lot of things can change, yes. Actually. Kawuono, itoboke ma kawuono, kata whatever is in the ground, any pogruok maduong, kata yuaruok moko koro to neno e kind winjruok mar ODM gi broad-based thing. Neno e kind ODM gi UDM. Waneno kanyo ka migosi Junet Mohamed ma en jaod bura no Suna East no wuok kanyo kendo nitiere weche go mano wacho ni ok ochuno ni nyaka wabed e broad based. Nyiso ni ODM nyaka koro par diriyo gi they are accusing Ker Ruto ma iwacho ni nitiere ka koro to semo moko kuom jotelo manie duond buch siasa mar ODM so jood bura MPs mondo mi owe ODM odwoge UDA. At the same time regi wacho nitiere kaka Ruto koro to disassociate himself kata nitiere kaka osiemo wang' moko kuom CS ma bende ne gin jokanyo mag ODM kata kamano broad based nomiyo koro to gin e piny owacho nitiere ka osiemo gi mondo mi giwere koda ka weche go eko mag ODM ere kama ma koro keto winjruok mar ODM gi UDA kanye kata mae dhi keto duond buch siasa mar ODM kanye. Awacho ni
Kawachako, Yes. ODM is a political body. It's a body corporate. Yes. And so is UDA. And the marriage, the broad-based marriage mawantiere ni. Yes. En winjruok. En winjruok. To kata mana udi ma ji odake. Ka uwinjoru gi jaodi nodwa dak. Nitie gik muwacho nodwa dak. Kokethore, bro dhi mbele. Ok nyalo dhi mbele dak. So, wawacho niya, kata mana dak ma nyithindo nitie ma wadake normally, nyalo ga kethore kapo ni ng'at achiel e ot ka ok tim gimidwa, gimidwaro. ODM wacho gi ODM is the only party mantiere gi ji ma pod nyalo wacho gik mopogore but giduogo gibet piny en table achiel. Yes. To gichagi loso. We are agreeing, we are a democratic, we are liberal democrats. Yes. Wanyalo bedo gi extremist koni gi kocha. To gibiro ma gibede diere kama giwacho ni kere koro wawuo. What is our position? Our position is ni wadhi tiyo gi these people. Not everybody agreed to that. But if the majority says ni we are going to be going to broad-based government, who am I as Steve Owiti Jakoma Kisumu is mondatamra what the majority has. I may also just express gima feel is not right. Ni to kata kwa tiyo kodgi to abed worried of 1, 2, 3 trends. Yes. Ruto nigi party ne. UDA. Yes. And then bedo gom ni UDA ne no bedango strong. Like any other political party, jatende gombo ni mondo party ne motimre nade. Odhi nyime. Supposing ni oyudo a loophole ma wane mwanyalo miye kwa dwaro. Ni mondo party wani okaw jowa moko dhigo. Wan wang'iyo ni wan kaka jo ODM. Can we retain our seats? Traditional seats. You know, like look at the developed democracies like America. We have the conservatives. Don't get seats, which is very true. Ma kata ka chieng' moro the Democrats or the more cow seat gino. That's a very sophisticated democracy. Ma is fully developed. Yes. Tema podi ni tiere states mi wacho ni mano state mar Democrats or conservatives. Koro penjo mara maduong' ni po nono ni winjruok e yungni to koro nitie already mosebedo confirmed. Por nono ni winjruok ok obedo between ODM and UDA. Nyiso ni maybe kochopo 2027 to nyiso ni koro ODM ok nyal tiyo kanyakla gi UDA nikech pok winjruok malong'o bedo ka eri weche pod ng'eny ka nyaka issue mar zoning and all that. Iparo ni ODM onego chom kama nade? Should ODM chung ng'ato? So ODM duoge opposition? Por nono ni winjruok otamore. Again is somewhere when it's only a matter of months toward the year. Exactly. And ODM as a party has already given the party leader, Dr. Buroginga, the leeway and the liberty to go and discuss with UDA on the formalities together. If the agreement is reached, then it will be agreed ni maika kwaditi. In an event ni okochopo kare. Then we sit down and say as a party, ni how do we move forward? Yes. No, ngat mane mwachungo madhi bedo flag bearer. Party no wuoy. For nono ni koro gini okotamore. Koro luongu e table kaka jotelo mag ODM. Ineno ni ODM onego tim nang'o? Kochopo kare. Ndalo chieng' ni Brenda adwa nyisi ni siasa wacho ni siasa 1 week. Yes. Nobody anticipated the death of Raila Amolo Odinga. Nobody. Very true. It was a shock to everybody. Everybody. And within 3 days, nobody believed he could be buried. Koro things have to move. Are you getting the point? So, this other worries about ODM as a ODM has no problem. ODM has a well-rooted structure. Mosebedo kanyigni prareya. Makada nyithindo mano nyuol osetieko class 12 ni e college. Kocha ODM bese ODM de gen nyithindo sani koro gindo university. Yes. Akani winya maber. Koro ng'amo sechopo e university ose attend the age of major. Ok en nyathi ODM ok nyathi anymore. Nyiso ni any position munyalo kawo. Any position mabro kawo kochopo. It will work for ODM. Okay. And Joa must understand ni mae odwa. Iwinjo. Chien kacha ni winjo ka ataka weche tek. Yes. I remember one of the leading lights mag ODM Governor Masia James Agrorengo wacho ni od meru makato chuer to mane odu. Mane odu. To un kaka jodembu winjo ground gima jopiny dwaro busetemo kawo pach jopiny concerning this broad based thing. Wa winjo gik ma jopiny and mixed reactions. Okay. Mana gima nyaka yie ni without Jacom
And oyudo ka jakom osekelo also a lot of walong ni political tolerance. Yes. Chon. Sandy, I've seen a lot of I would call them small village parties assembling. If really koro jike they are going to unseat ODM in its own. When you so they are not. ODM are structures. We are fully structured. Makataka poni atima makosa kawuono ti yala, ti gola, ti keto ngama chielo, and ODM has to move forward. ODM has to move forward. Yes. Now let's talk about so zoning. Jopiny nyalo bedo gi pach gi nikech gin e weg party. Yes. Gin e members. To samoro iyudo ka ng'ato moro mok ja ODM. Nitiere seche moko nyalo chiki nitiere one of the politicians around Jack Sumoka. Yes. Wacho niya. Now that Jacom is not there. Ntie joma nosiko ni Raila Odino nwama, Raila Tamama. Koro wuoguru oko dhu manyango ung'is ji ni karanyocho Odin nu adier. Joma be ne feel niya ni gini nitie joma ne joma kwacho ni in stay with in kaponi ne onge Raila no magbad nu nosio ni koro sani ngama ko badu onge jidhi. You know those kind of things. We have Jacomas left as a country, is them, and we are not going to throw away those democratic gains. Yes. Ni mondo ngato bi no dwoko kumwana wasetimana nade. Kumwana as a party, we are strong and committed to the ideals mag ODM as a party. Okay. Those freedoms which were earned, they were not earned on a silver platter. People died. Okay. People were imprisoned for long years. Jacom was imprisoned for 9 years without trial. Yes. Otere mutwe ni mana mondo an gi in wabed gi thuolo nwanyalo weno ka sani wawoni tok sani na sirikand mo ichok no se bika mo lo yaw kai make se so ye salede. So those freedoms na kwa protect and we are going to protect them at all costs, but that does not mean ni we will gi kumwadwa de kamoda de because it's a journey of 20 years. Yes. Wanyalo bedo gi reservations mago, wanyalo bedo gi paro ma mbanga mok dhi gi ng'eny ji. Yes. But nyakwa chikitwa benito girwa mwawacho ni jopiny to wachang'o. Jopiny wachang'o. Yes. Girwa mwawacho ni ODM mar mimi ni Sifuna, mimi ni Babuni. Unto uterwa kode kanye. Yes. Kopo ki convince ne walu mondo wadhi kata nikech waseneno kumwadhiye. Wadwa ng'eyo kumwadhiye, but it must be in an organized way because we have a vehicle that is fully furnished, serviced, and is in running condition. Okay. Why give me another thing more kangeyo ni anango? Do you support zoning? Zoning anyisi gimoro. There are two ways. One, nitiere a way to weaken our multi-party democracy. Yes. How do we weaken it? What do we state more tamore? Yes. Ni mondo watigi pes wang'iew jopiny. Mondo wabed gi MPs mang'eny, wadwa tim gima wadwaro. So we are going to nego parties. Yes. Why are the Democrats in America and the Conservatives fighting ni kik gi lose states gi? Nikech the number of your votes, the number of the representatives mo yiergi, ema mi teko. Yes. Kata ka poni ok wadhi gi broad en ka wakethre mbele kanyo. Bro chuno ni ng'ama dwa yombo nyaka many joma moko giwinjre. Kech democracy osepuonjowa ka ni Kenyans pok ochopo level ma wan gi an outright winner mar elections. Ng'amo yombo will have to look for others, and those others ong'io in terms of the number of MPs gi magin go senators and governors. Yes. So zoning we cannot agree. Ni one bende kuonde ma are known to be our zones, our traditional constituencies. How do we leave it to UDA? Why? We cannot. Because that is like selling our strength. What they don't ma ni korwadwa wuoyo ni ODM nigi jopiny ni magi members. Jo magi keto momiyo gi ma wuoyo table kami wuoyo must have the numbers. Now, do you think ni madhimiyo samoro koro jopiny ok bi miyo jopiny thuolo mar yiero jotelo ma gidwaro? Maybe samoro jatelo ma jopiny dwaro ni ok en jakanye e duond buch siasa mar ODM. Samoro en jakanye e duond buch siasa kata mar Wiper kata duond buch siasa mamoro. Ka ODM oseketo ni ka koro to ja UDA ok chung, mana jo ODM ema chung. Samoro japiny ma ng'ama ne jopiny dwaro samoro jatelo ma gineno ka nya tiyo negi maber. To samoro ni e duond buch siasa mar UDA. Do you think ni ma samoro nyalo keto jopiny kuma wan wawacho niya chik mar Kenya, we are in a multi-party democracy. Jibro chung
ji dhi chung. Ji bro chung Moko dhi chung nyaka gi independent. party nyaka independent. Ok inyal tame. Yes. Mano ratiro ne. But you are saying ni kaka ODM wan gi ratiro mar miyo ticket joma wang'eyo nwaso e duong'o mwayudo ni ang'o gimo kwa bi yie ni wachnwa niya ni Steve Owiti ma Kolua East ni wasewuok kod ochungi UDA to en be nyocha en ng'atu weya uru koro umiya support ka o subscribe to the UDA ideals obeda beda ja UDA akani winja maber but one gima nyaka watim kaka ODM nyaka koro wa make sure ni our party those malpractices ma osebedo ka chando wa in nomination mamiyo samoro wa afadhali ka ing'is ke adwa wacho ni kaka an ja ODM I would rather wa identify jomwa fail ni are strong on the ground and hold the party dearly to amigi gidhi gibed representatives magwa chon. No, iwacho point maber. Yes. Ing'eni kaka duond buch siasa mar ODM ung'eyo ni Moso Nyanza, an example en Nyanza is your stronghold. Nyanza is your stronghold, but udhi tiyo kanyakla gi UDA. Now ka jo UDA budhi miyo gi thuolo mar gini bende chung gi otiko mar UDA. Ing'eni wan ok deciding ama ja UDA chungo. Because one what decide mana joge wa chikwa no joka wacho niya we miyo jomwa pesa mondo duogiri we weekend our party. Okay. Akani neno the difference. I see the difference. In gi jogi makata ko wacho ne ji niya ni anachung onge ng'adhi luogi. Why are you targeting our strong leaders ni mondo duoge party ni teni doenego party wa man is the bone of contention. Ok ni jogi man popular is not our business. You want to make they are very unpopular. Yeah, ntejo ma do you in sebete Nyanza ka. They are very unpopular. They are not in contention. Onge kama kata kwa ni chungu. Koro problem man tie. Ka jotelo babet ka osebedo popular ka ni boko join UDA ogle. Ka ng'ato join. To wadhi wane that will also give us in a test of time 2027 don't next year. Yes. What the neno jok ma od effect more be those one of the chungi UDA go ka ginyalo yombo ka ka giyombo wa to wawacho Raila no wacho no gimoro ni afadhali wadong jo matin mongo gima dwaro mulo bedo masses ma have lost direction. Yes. Barakamano aneno ka sa osedhi wadhi yo matin kod bugo wadawuoyo about siasa ma Kisumu ka to siasa ma Kisumu chalo nade ma wadbugo wuoyo ka wasedhi yo matin. Be isegombo ng'eyo kit tedo chiemo ma opogore opogore, obed chiemo manyasani kata manyachon, machalo aliya, aluru, obambo, to kod mamoko mathoth. Machiegni tet manimba, chenro miyudo tiegruok mathoth e weche mag jikon. Waseso jikondi kod chiemo mamit mawuoyi kinang'o lith lweti. Kochakore crips, cookies, ring abula, samosa molose rang'iny mamalo man kod ndhadhu mamit miwuoro e kind chiemo mamoko mathoth. Arni wapuonji loso nyaka kit math mamoko mayom kaka cocktail kod smoothies matieko riyo. Kik bayi, tudi koda juma ka juma mondo wated kanyakla. Chieng' tich ang'wen, chakre saa 5:30 nyaka saa 6 mar odiechieng'. Tet manimba, duoko duto ne penjo mag jikondi. Bedo kod odiechieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo cathedral. Kik bayi, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up.
Mana kamano wacho ni kanyo wadhi yue matin kata kamano waseduogo kaeri kendo pod wadhi nyime gi twak marwa ka waloso kanyo koda ka jatelo mabende no wendo wadu chiengni ma kawuono mano Kala TV kaeri pod amiro rwaki kanyo ni machiegni kama moro ma intiere ka kor ka yudo wa for the first time kata kor ka idonjo ineno wa for the first time nyaka ne wachaki wan kae koda ka migosi Steven Owuor mabende en Steven Owiti mabende en karo chairman kara jakom mar buchesa mar ODM mano bade ma Kisumu East constituency kendo ne en kanyo MCA ma Kolwa East ema kawuono wendo wakaeri kendo wasebedo ka watwak weche go ekomo makore kora kaduono buch siasa mar ODM winjo kanyo kaka jatelo wacho kanyo ni ODM pod makore kendo ODM otegno kendo gin kora kadiera ni wengo ko mag Nyanza kuonde ma ODM ni kora kambi kabisa gimoro ni ja UDA nyalo chung maka okomno to onge kabisa wacho ni ok nyalre jogo poko nitiere gombo gi dwaro inyalo dwaro giminya but inyalo gombo kata gimo kinyayo chunga ni gino ta gombo to koro wawa achunga tema mano kwa nyal tamore gima nyakwa yiere kata manyakwa winjre ni teko wa nitiere riwruokwa jomoko wacho ni baba nowewa kanye baba nowewa ni mondo wariwre gimoro achiel tok nowewa ni riwruokwa no tamowa wacho pachwa wan gi democratic space makata e ODM kapo ni winjo ka ok berni wacha ok ochuno ni nyaka iwuogi wacha tiwache ka to mana ka ine ka ok idar kaka sifuna gine time gi wacha wana koda ni gidar gi wacha to ok ni gichokore gi jo tiene gichokore gi jok mok jo party wa koro gichalo gima koro gik ma ne giwacho ni gi subscribe to giweyo wakani winya maber ok watamore ni what is the main reason momiyo ODM nogolo ko Edwin Sifuna kaka jagoro mar gi maduong adona wacho ni king'iyo poko gole do winjo ko bedo recommended mondik ne barua ni ang'o momiyo ok nyal kaw atwa ne timbege motimo because of utterances mage en kaka jagoro maduong mar party mandiko gik miwacho as the spokesperson ong'eyo gima giyalo ma gisewinjore to kodhi e public to wacho gimotimore nade gimopogore nyiso ni ok odhi gi okolu chike go ko marito duono buch machielo wacho ni en secretary en ok nen secretary mar ODM koro adwa wacho ni en secretary mar jakom Raila Amolo Odinga akani winjo that interpretation ni ok odwa bed wan ok odwa secretary mar party leader Oburu Oginga wadwaro ODM secretary general iwinja ma is loyal and faithful to the party magik ma party oyale motimore nade you may not agree samoro gimo yale to kokete ombulu mogo kura to ng'ad nang'o ok mane mi dhi somo and mane gima ne iwacho ni mano e gima onego bed ni tije to ka en bende owacho mal like how koro kaka nyocha the other day owacho ni burisa mediocrity that's a very strong word to use against your party leader you may disagree but can't you be civil enough to say things must still misogyny ngama civilized so it's just behaviors mage yes makoro to behaviors mage okon riwo party behaviors mage miyo party medo barre iwinjo and wang'eyo ni nitiere lwedo moko ma kucha gi kucha magombo ni ODM otimre nade obarre so poko riembo nyise ni bwana nyiswa gimomiyo kaluwore ga achiel ariyo adek nyiswa gimomiyo paro ni action should not be taken political disciplinary action should not be taken against you show us why mano riembo dong nyako defend himself mano kodwa no be discipline odwa no beda ng'ama out time ng'ama rogue en otima gima wiye omiye en secretary kanyo ma en onge ng'ama nyalo chik be onge ng'ama nyalo wacho anything not for a political party but in there for 20 years okay wawere gi wach Edwin Sifuna no matin wadhi ki politics ma Kisumu County how is Kisumu County king'iyo sani weche go eko mag development kachiel kod weche go mag politics adwa wacho ni Kisumu County we are politically
we are preparing for a transition. One at a time. We have only a few months, and a new governor should be coming in place. Exactly. Because Governor Professor Nyang' Nyong'o is now going home. Osetieko 2 terms ge. Yes. The constitution of me. Koro, we looking forward to a new kind of dispensation. What do you think about Governor Nyong'o's work for the 2 terms Mutio Nejo Kisumu? Do you think ni ntiere change mokelo development chalo nade? You know, like that calls for a different kind of discussion. Mondo wa watch ni, we want to now evaluate performance mar Nyong'o as a governor ma Kisumu. Yes. In what parameters mage? Gin gik mage modo ang'eyo. Obro ng'iyo different e weche mag somo, o perform nade. E weche mag infrastructure, o perform nade. E weche mag sports, and all those, you know, like health. Yes. Very gik monyalo. So, kidwa evaluate the performance mar a governor objectively, nyaka ing'i all the parameters. Okay. Ni wacho ni ka to wamiye 10 out of 10, or wamiye 5 out of 10, or ka to yudo 2 out of 10. Out of 10. Then evaluate man objective, tibiro wacho niya. But the point is, notimo first term, otieko, otimo second term, otieko. Yes. Ordinarily, okobedo impeached. Tiende, ni okotimo something arbitrary, gimoro marach, momiyo Kisumu obedo gi koko kata gimoro. Yes. So, kapok wadhi the in-depth evaluation mar performance mare, to wanyalo wacho ni he has been a governor, one has remained as the head of the county. And Samini of governor as a county, the whole Kenya, Professor Nyong'o is one of the persons you cannot wish away. And Kenya League now. Yes. It's a person who has very high standing. Okay. Yes. So what kind of governor do you think ni Kisumu County ni go the next governor of Kisumu County? What kind of a person do you people want? I would tell you as a Kisumian, what do our governor? The first governor in Ranguma, no Chamo 5 years. Nyong'o is the second governor of Chamo 10 years. Yes. The third governor, if you asked me, Ningamone Gwakel Kaka governor, there are many people more aspiring. But Adwani, Sini, and Daerni, Wadwaro an administrator ka manager. Ngano nyaka bed ngama is very strict. Manyalo timo role mari as an administrator, because the governors gain executive. Yes. They are not just ceremonial. They are not like the mayors. Governors are given executive powers. They have a lot of roles. Yes, roles. Yes. Calls for managerial and administrative skills. Yes. So that is two. The county government, being the part of a third kind of government in the Kenya, is also a political institution. Yes. We also need a shrewd politician. Somebody who is tried, tested, and proven as a good politician, but will be able to sit down with the other leaders. Say, where do you want to take our county to? Yes. Let me tell you, the truth of the matter is, we are not getting Kaka Joluo or Kwadedo President Majaluo Sani. Yes. To be honest. And the only place Mawanegi. But one Gijoluo Mokomo say Ango Chung. Gichunga Chung and Tejo Chung. People like Owalo. Owalo Chung, Onyangolo Chung, Gichung, Gichung. Yes. Gikong Gidwad Gibe the MPs. Rajis ni siasa kabeji Chung yot. Ginyalo chung for negotiations. Yes. No? Mondo gibe recognize kaka dida no chung. Koso? Yes. Koro seche miwacho joma no chung kata rasta be nyicho no chung professor. Ni neno ma chung is constitutional right mari kinyalo raise the money. Kata ansani kadwaro relevance nationally. Au chunga adwa bet president. Ageni kumabie gato timore nade. Onge tabro mna chung. So we come back to the governor. Yes. Makisumu. And Magwa Magluoland. These are our presidents. We need somebody, good administrator, nyalo tiyo give the funds mukel for the benefit of our people. Of the people. Nyako bende ja siasa. Mongeyo the needs of the people. Can speak to the political class. Yes. Will not be held at ransom by the political class. Yes. I get you. Are you getting the point? Kabisa. Okobibedo ngama jo siasa kobuogo ni to dhiringa. To bende okobibedo ng'at ma administratively oknyal kawo the right people with the right skills. Do you have someone in mind? I may not have. There are people as a political and kaka jakomar ODM party. Iwinja? An gi ji mochunge ODM. But I cannot say ni adwa campaign ne achiel kuomgi. Okay. But abro nyiso ji ni ng'iuru gigi. Ruto nyote wacho ni tiuru gang'o gi wiu. Ku keto no kudwa tiyo gi wiu. Yes. To be ywak. What are the challenges mane wan
first county government ne ginang'o Yes. ketimo analysis mari iyudo ni we had a very good governor pro people Yes. a good manager but Politically shy. not very endowed politics ne nomiyo kata mana assembly okete ma governor ok yue nye wan gi second governor ma actually ma you cannot wish away politically e Kenya ka Yes. but what could have been the reasons ma maybe in one area or the other ti kuonde mo excel ti kuonde moko timang'o moko time maber Yes. gin ang'o mami koro how do we get somebody manyalo wanyalo bedo ni nigi qualities go te mondo miwa because governor is no longer politics alone and about administration as well Executive. nyako bed no nyalo manage the professionals mawinje mabende oluore Okay. Wach moro nitie sani madhi nyime e tanyenye kaunti ni ma Kisumu ma yawuoyi matindo sani koro to wuok mana oko rodha ji ahoya sani koro girodho nyaka politicians and all this ncho kanyo ko governor Maviga county Migosi senator Maviga county Migosi Godfrey Osotsi ncho kanyo komonje kendo waseneno ka jotelo nowuok oko and nitiere kaka tima kama eri koro bedo mana imake kata itude gi weche go eko mag siasa kendo iluonge nyinge jotelo moko ni jotelo ng'ane mong'eyo weche mag goods ng'ane ong'eyo weche mag goods ma keto wakanye kaka oganda jo Kenya kata ma keto piny Kenya kanye because ok en kata mana e Kisumu kende ncha waneno kata gima notimore ne Migosi Rigathi Gachagua so en gima wasebedo ka waneno this trend of hooliganism, this trend of goons everywhere with the politicians being associated with them keto wakuma chalo nade an gima da wacho ni Brenda yes ni ok wanyal dok chien kuma ne waseaye yes the era mar political intolerance the era mane ndalo Moi Nyasaye oketunye kama ber mane rodha ji ni wacho pachgi kata ni dwani kine jatelo to koro ng'at machielo kuwo ok wanyal encourage ok wanyal tolerate adwa nyisi ni we have this is a time bomb yes the idea mar yudo ni nyithindwa onge gi tich nyithindwa onge gi yuto maber yes to gisebedo jomadongo motieko nyaka skul koro watiyo kodgi e yo marach wamiyo gi siling 1,000 wamiyo gi 500,000 mondo gidhi attack those jomwa ng'iyo ni gin jogo ma ok wach kodwa dhok achiel that is not acceptable mano ok wanyal siro ni en gima ber nyak wayiere ni kumwa sae wuoth mwasewuotho mabor ni mar mondo ji obed gi ratiro margi adwa nyisi kawuono jotelo mang'eny sama wuoyo kodi ni kidhi kata mane liel yudo kilawalawa ng'ato literally aching culture moro is emerging jotendo luor makoro at the same time jopiny bende koro ngimagi ni kuma marach nikech sama lweny owuok an nyocha nadhi adwa nyisi asebede ne wan kamoro ni Siala gima naneno Siala ok en gima ber nwadhi Siaya aneno chieng' mane wan gi Linda ground kata ne bed mana ni jomoko be biro ndalo mane wadhi nyaka Nairobi Moi odagi ni koro multipartyism ok nyal kel Kenya ka but people nigo nyaka ji to nwachopo kama tinde kata mana kanyo Raila nyalo dhi macham muma iwinjo matieki nwasea kuro ok wadog maga some of the things ma even as a political party we cannot encourage. And what can you say and gimada wacho ni ok wanyal yie ne other political parties also to interfere with our operations ka jo ODM nigi party ginegi we gitim gigi ka jo UDA nigi gigi gitim gigi ka jo those other village parties nigi gigi gitim and they are allowed to come to all parts of Kenya. No, why do we apenji Brenda why would we say ni ng'ato kik dhi kamoro sama dwaro ni kik ng'ato bi Kisumu ka tiende ni amba wacho ni kik adhi kama chielo dong kanyo no waseaye koro gimarach en orach orach magado time mana go wadu kata gi nyathiu otimore nade orach gima nyakwa kwer which must condemn in the strongest possible terms this the rise of hooliganism and gangsterism okwadwar ahiti okwadwar the country like it's going to fail for now we may use nyithindwa gi kwa paro ni
It is something give the hingo wa ma chopo kama koro the gangs are going to rule. Mbele ka gidhi mo. Do dhi bedo gi gangs ma ka jo gang ni ka gang ni. Magine makoro gidwa rule. We ok ni gidwa gidhi rule. And that would mean we are going to have a failed state. Yes. So kapok watimo gigo mwa chopo kamwa dhieno. We can call ourselves bosses. Wanyalo luongore wan jotelo. We can have the money. Masirikal ogolo. Let us use that money for developing our people. Let us empower our young people to do business and do things. Wawe tiyo gi pesa yo marach mar gorwo gi negruok. Yes. And that is something we don't mince words about. Yes. Ok wanyal dok kuma nwae. Jogo man tie ndalo ma Moi ne nitie ong'eyo gimwa wacho. Ndalo mane rodho Njoya gire maturo badgi. Ni rodhe In broad daylight. We saw it. Ne onge pingo jatelo. Ok ne nyal limbi wuok Moi kano biro kata Kisumo kata map chief kende ne gimoro ni section 2A the Chiefs Act makane ka chief nyalo go ima kata kan iromo gi jomoko dala ni kanyo tidhi piny nang'o mi wacho. We have come from that part. Makana ni gi welo mag liel liel no bido abajni to jomage mabire liel no ng'ani ok bi e liend no anapani kuronwa sai. So as a party ODM stands for liberal democracy. What can you say about jotelo masani wuok oko baya weche mag yanyruok koni koda kocha weno ka koro nyaka jomoko dhi e gym jomoko chiemo mang'eny. I don't know, but now let me tell you. An jatel ma jopiny osemiyo teko. Yes. Koro chiemo mang'eny gango mago to koro gin lack of agenda. And whichever way. Yes. Dong nyiso ni bago gik makane jakom nitie. We saw our leader. We had a leader. Yes. Ma ok ne nyal dhi at those levels. And kada mana sani these things maguliganism gangsterism gi wangi jo ma promote gi kik waket gi telo. Okay. Wangi jo ma wuoyo ema yenya ma do not respect chapter 6 of the constitution. You must respect yourself. You must carry out yourself in accordance with the position momi. Yes. Kulungeni na honorable. Are you honorable or you are horrible? Yes. In excellency nango ti iwacho gik ma kata ng'at ma onyono ma onge geni position ok nyal wacho. Yes. So jowa bende nyaka lan kata mana jotelo gite ni koro joko provoke imbe koro irrespond. What do you respond to? You don't have to respond. In koro janeko moro yudo ka ni e chiro olonyole imbe koro ajeni lonyori na ambe koro alonyora ni mago to koro honestly. Maybe katika jatelo. Are you going to vie for any post in 2027? Maybe Kolwa East Ward, are you going to vie still? So wang nidwa yweyo kosi die MP. Ada nyisi Brenda ni agenda na mokwongo tik. Yes. En kaka ODM nyalo recapture seat mare ma Kisumu East. It is pathetic. Yes. It is disappointing. Ni one Kisumu County one the only branch kata constituency is represented by a non-ODM member. But an independent candidate but does not subscribe to the ideals of our party. Tiendeni and it does not contribute to our party. Yes. It does not subscribe to, and we cannot hold him accountable. Because no say wachani and I do not subscribe to any ideal of any party. Yes. Abro tiyo kaka ngamuchunke kende. Koro en tijwa ebwo koma mar ODM ni mondo wa bring back this seat. Yes. Nyako wa yier ja ODM, and that is the reason why momi anyisi no wador ni kata mana elections with the team this time round must be very free and fair. Yes. And nyako wa chunguza jok madwa chung nikech wasefwenyo ni kinde mang'eny jowa mang'eny imiyo pesa mondo kethi kik wayier ja ODM. So agenda na number 1 Yes. en mano. Agenda mamoko en dwach jopiny. Keni winja maber. Jopiny go mbaka. Yes. Ni Mheshimiwa Steve ne wateri assembly. Yes. Ne waneno tiji. Ne wawinji. Kendo wagombi. Magwa bro wuoyo kochopo sang'o sechego. Yes. Sani an gi tich manyaka tim. Okay. Eri kaka duok Kisumu is a lwet ODM party. Yes. Good luck Mheshimiwa. Erokamano. Whatever mibro decide mbele kanyo kaka jopiny biro dwaro mondo miyo timre
na mara manyalo wacho kanyo ni good luck ibed kanyo gi awi makare post moro moro samoro ibro yie mondo michung kata ki bineno ni ibro dok defending your seat kata ki nyalo dwaro mar MP ma Kisumu East kata dwa mana speaker ma Kisumu County dwa mana speaker ma Kisumu County kombe ng'enye gini yes wala muni mana kanyo ni good luck aneno kasa osedhi kanyo kendo seche wa koro to oserumo omiyo kanyo made wachope odiochiengni ma kawuono koda ka chenro marwa kata chenro ni eki mar chuny wach mane wachako kanyo saa 4 gi dakika moko mosegwaro kanyo nyaka sani aneno ka en kanyo saa 5 gi dakika mosedhi kanyo nyaka 46 adhi mana chiwo thuolo ne moshimiwa mondo mi maybe owache wachne mogik ne jopiny to enya ne jo duond buch siasa noero mar ODM Jokolwa East kaachiel koda ka Kisumu East constituency. Mheshimiwa thuolo ni mari wache wach moro. Erokamano ahinya Brenda, erokamano ne kalatvlive kuom luonga mondo awuo gi jopiny. Mar ariyo agoni erokamano kuom bende tera e twagni momiyo pacha moko ma samoro dino ok ayudo thuolo mar wacho samoro awachogi. Gigo mawachogi gin gigo mawacho ni mondo chama marwa mar ODM obed notegno. Adwa na wach ni jo Kisumu East ni watemo by all means. Nyocha wan gi rally Ragumo mano watimo a very big rally mane jakomwa ma national Her Excellency Governor Gladys Wanga nobire gi jotelo mamoko. And wasebedo kwatimo sani wadwa ni mondo party wa e grassroots obed stronger. And wakwa jokombe magwa mag wards ni giket party owuothi gimanjo manyalo bedo tijwa en dwaro jokanyo madonje party mang'eny ka mar adek en ni ok wanyal dhi yiero jotelo mabeyo kok watimo ang'o ka ok wakawo kura. Giwacho ni uko kadi be in gi kura koso ini go dhao ilao ji gi pala to kata kura timori nade kabro chopo kama kori dwaro decision mari mondo yier ng'ama idwaro ing'e gavana maber gi marach to kura timori nade wakauru kura. Mogik odwa en otadi achiel ODM ok ni watamore ni jomoko kik bed gibed abeda to odwa en ot achiel ODM Raila nowewa gi gik mane odwaro ka jakom notho to spirit mare to is alive. He may be dead physically but is living in the spirits and we shall continue to carry on with the vision mar jakom ni Kenya nyaka tenne e yo makare mondo ngima jowo obed maber. Marakamano kanyo mochopo kode giko mar chenro ni eki warom kod odiochiengno makiny kuom ng'uono mar Nyasaye mane tayo chenro ni ne an Brenda Agenyo Nyasuba Nyanam.